Lit kod kuyo kwako gwenge marabuore kar chung' od bura ma Suba North, kaunti ma Homa Bay tok nek ma koch mar japuonjre manyako ma jahigni 13 ma ripot lero ni nokwany ka obambi ool kuome acid kasto onege. Japuonjre mane somo e sikund primary ma Kamsama nyocha ogo ripode ni olalo chieng' wuok tich jumane ka nyocha owuok e sikul. Obila wacho ni nyakono nenre ni nyo ool kuome acid kod kuonde maduong'ne bang'e timone anjao kendo ma onege. Nek maka kumano ose kod jood bura ma Suba North Millie Odhiambo ma bende koro nyiso kwach kich mondo tim nonro mapiyo. So wakati wanatoka wanaenda lunch branch kwenda kwao at the road, so that is the last time she was seen paka jana when parents reported her missing to the school authorities. Like an hour or so after that again ndio sasa wanapatana na mwili within the locality of the home also. The body was collected yesterday when we were still at the Juko Salama. I dispatched officers in fact from Homa Bay. Kendo wach mochido kendo chwanyo chunya kabisa oloyo banka wuoyo gi min nyathi. Ng'at maduong' nyalo kawo nyathi ma jahigni 13 timo go richo, timo go anjao kaito onego nyathino, oolo acid e wang'e, oolo acid private part de, oolo acid e tiende. En wach makata leo koromo bed ni timo ne le wadgi. Mano ena ng'amoro mobed ni okoromo bed kama dhano wadgi bebede. Endabo luwo mondo hakikisha ni police oluwo jogi ma motegno. To ang'eyo ni nitie joko ma nyaka bed ni ong'eyo ng'ama timo timni. Awacho sani ni ka ayudo credible information manyalo nyisowa kaka dwa maka ng'ani, ng'amochiwo information manyalo miyowa maka ng'ama nyalo bukore timo nyathi matin kama, agolo siling 50,000 achulo ng'ama bomiyowa information.